Anyuola moro mawuok Marani County ma Kisii nitiere kod achiedh nade bang' tho nyargi apoya e yore mokler e piny ma Saudi Arabia. Temo kelo ringre nyargi moyangi kaka Winnie Kwamboka kowuok e piny ma Jo-Arabu dweche 2 sani pok onyago lemo kata matin. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Okinyi mang'ich e gweng' ma Ibate. Jogweng' osiko gudore mar sumore paro e wi kaka inyalo kel pacho ringre Winnie Kwamboka ma jahigni 29 kowuok Saudi Arabia kuma ne owito e ngimane ka liekore ni ne olwar kowuok e wi orofa. Min Winnie, nyithindgi kod jirende pod ni kod buok manyisore nyaka e lenda wengegi. Sofia Bosibori Ontita, ma en min Winnie, lero twak mare mogik kod nyare mane owinjore obi pacho kowuok Saudi dweche 2 mokalo. Areno dhi Gulf 2020. Mtoto wangu yule alienda huko ameshaka, hata contract yake ilikuwa imeisha. Alikuwa arudi nyumbani mwezi wa 8 mapema. Mara kidogo hivi tukiendelea kusubiri mtoto arudi, ndio nikapata nikijiulizwa ati msichana wake amekufa. Kata obedo ni pod kiondko chuogi e wi tho mar Winnie, midhiero maduong' mamedo gi paro en kaka ringre nyargi biro chopo pacho kowuok Saudi. Wakasema wamechanga pesa, wamelipa moja, lakini pesa za ndege zimekosa. Sasa mtoto wangu bado ako huko. Whatever that is remaining at the moment ni hiyo cargo flight ya kutransport mwili wake na mizigo yake. So the amount of money that is needed from us is roughly 200,000, and it is a rock to us and we cannot manage it on our own. So we are just asking well wishes, friends, mtu yote tu mwenye kona good heart atusaidie, and we'll just appreciate. Kaluore kod chal mar weche e dala gi Winnie, jogweng' koro loso lai mar wilruok e kuyo kod familiano nyaka chieng' yud kaka ikelo ringre Winnie pacho mondo oike. Hapa nyumbani sisi wa Kisii tunajitambua ya kwamba mwili unapopotelea uko mbali sio vyema tukashike pale kwa kimila yetu ya nyumbani. Kifo chake kimesimamisha hata shughuli za nyumbani kwao. Mamake she can't go anywhere. Na mama pia alikuwa anajituma ngali kidogo, lakini anapata yake, sio kutegemea sana. Enlit makorogo yotach ne familiani bang' nyargi tho e piny mar Gulf kaluore ni mudho lilo ema gineno e temo yore makelo ringre nyargi pacho. Kata kamano gin kod geno ni bang' mudhoni ler norieny magibigi mi Winnie kopo mare mogik e yo manimba. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.